Okwe Minotieno. Ako mo dware dala uda kae? Minotieno yao. Wana wakelo mana ne Pamela lam. Ukelo lamo koso biro go Siboi? Siboi mana di dhako wadwa. Ng'ato kobiro kuyo kodi e liende nyathini, to biro goni Siboi? Agatinge wachne maler kumochake. Ne uchako gi chora. Sani koro Otieno nyathina. Iwinjo Minotieno. Mirima nyalo miyo iwach weche maonge korgi kata tachgi. Atachgi en ni unego ng'a next. Tatach ni en ni ya. Kata ka lob ni emudwaro. Udwani dala na ni udongunda. Tanyalo wenu. Katek kaka tekno. To an gi jolembagi. We mondo wadog kuma wae. Kanyaga Fred, diuru. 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 Kadwar we dala wuda kai. Wuda ruru lemo godi chieng to Otieno to uido. Diuru. Pamela wada kikilo kiti bankinde to wananemo ingeni wuotho moro viwuoth koda. Irio nade mina wenu? Anana kakinenani. Onge gima nyalo wacho. Ang'o momiyo an magik maricho sik timorena? Mina wenu. Gik moko biro bet mana maber. Akiana ywak jaoda. Atuo nyathina ni kosa dhi amany pesa. Akiana tim mane tawe mane. Mina wino. Kata paka malich manade. Rumoga. Manam duog makue. Kata mari ni bo mana rumo. Tidwaro yath mancha daktari ondiko nicha. Daktari nowacho ni nyaka chwe yedhego omiye teko kapok otere pala. Ere kaka Otieno nokelo wuok kadhi e nam gotieno kaka yanda ne kudho cha, to wuok odhi ng'atadi? Ng'at achiel. Papeji, itemo wacho ni maandamano manyocha okelo e dho namni osimono yawuotwa dhi e nam. Otamo nyaka mondo dhi e chiro to gikilang'o gin ga kuong'. Bwadi wacha adier. Iwacha adier kabisa. Juogi mag nam okwero koko. Okwero koko kata matin. Okadwa wacho mano. En owadwa. To gini kata koran gima tut. Dongo neno ka en lwet kwere. Kwere ma igi owang'. Oyo bondo. Weche giloso mana mos ganyuola. Tok polise. Ok polise kabisa. Okay. Nawinjo kanyo maler. To kata kamano, kik udog dala ka uyieng', to lwetu ni nono. Aduko nuero kamano kuom chung' gadieri. Winjo ka. Wuoth maber. Mano bondo the man. Obonda mano people. We mama cheto team. Bade bonde. Chung maler ma in god. Emo mi Nyasaye medo gwini. Wa bondo. Obondo nyang. Iromo telo bondo. Atemo mana kaka nyalo mondo jo obed kanyakla achiel kendo gibed mamor. Mano Clinton Obondo, king of Luo rap. Ati to onega gwambo, ochako nego ginga, sano nego Otieno, wachuro ni pinyen mana piny. Pinyen mana piny. Ati Otieno to e pi, recho mwonye ka pil, na midwaro ji adi. Mano mama, manya kachan jogi. That's it, maji. Ayego. Amor ngoma ger. Boy na Iva bro. Gino liet. Amor. Kuma winjo. Kwanza karech kanyo. Video original. Awinji. Eno wadgi otho, teno dich nyo manyo pesa, no dwa golo godo tho. Clinton dong ng'eyo. Omera sate, okia gik mowacho go. Kosudi bed ni wadgi nyang no mako to wakia. Koro gimwa tim. Warad King e studio ka. Sadi.
Sario, mondo wamed suko gini koro watue. Ngini bit mwamiye no manok mare. Samoro wanyayogo Prince to ponda kumoro chiemo mos. Winjo gik mowero. Owado to e pi. Pa. Recho nyule kinyule. Mago to dhi kanye. Ngini mano ne sample. Iniewo ji akia pingi. Iger. Ha? Koro gimadwa ni my deposit moro mondo kiny wachak tich. Sani to podante nadong mana gi ndemo resim. Ha? Anili yuagori nade ti nyathi dosi? Ok kamano, Fadhema sani odi on red, lakini anyalo kwa modhiri gimoro kasto kinya kelni. Wana kiny saa 2, warome studio ka. Sawa. Kiki leo. Awinji. Ha? Ndeno to orna simu. Sawa. Maji! I love it, bro. Here you go. I love it. Oh, everybody. Hey. I love it. Clinton. Hey. Koro nunwa wendino. Je. Mano Clinton Obondo, King of Luora. Aya, oromo weri so baba, oromo. Songa temondi, minyenya mama. Yeno nitie kikilok pachi. Bang mudho to wananele. Pamela. Aweno rio nade? Ingeni wuotho moro wi wuoth koda. Orio gi Nyasache. Ne aromo gi jodongo kawuono mane waloso. Ne giwacho ni ka ok oyude chutho wabiro loso nyasi moro matin mondo gonyi thuolo. Abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro amora midwaro. Kik ibed gi wasiwasi. Erokamano. Pamela. Okin kendi. Prince en rembwa. Matiende ni in family na. To awino bende family mara. Gimora mora midwaro. Obede e ot. Kata e osiptal kae. Kik iluor gochona. Adwa ni konya yudo ringre mar Prince. Abro temo. Mai. Inyeo no goda wino yath. Kik iriw gi stress mar hospital bill. Gilit ma in go sane. Onge matek. Magi duto biro rumo. Kanyakla. Biro tieko. Aneno ka sang'eny. Adok. Ibed gi tieno mokwe. Ameri. Henan, Jaro. Dongan machulo ni simuan. Jaro. Mera bubodi lo kiwinja mera. Mera biam mato kuri timbi kora kama ka kitimbo kai. Mera. Jajuo. Sewo, Jajuo. Akuogi, sewo. Alemoni jajuogi.
Ginya waweri una kamora chili tirena. Jachuo. Mondo mine chendroni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com.